kani neno kanyo kuonde ma adwani doma be. Ano kaka jatelo. Pero yine mi dimi asendi winja imi asendi mi atako akanya mano sendi mi achiel more mi achiel mano sendi mi dimi to kok nyalre kona kendo ayie gimi wachon awinjo ywak iwacho siling 100 kaka iwacho siling 100 nikech an president matiyo mok ywagre abro kawo sing abich tamedo ni ewi 100 no ido puodho wane ekan kase kawo 100 tatuoko ni ewi gino idwoki dong kura tu 129 mi ato en mana mi ya siling abich mi wacho no bi keto no kete ewi kanyo mondo dore dichiel kura to wabiro mi ayie gi gimi wacho kura to yie no miya kata sing abich no wanyisi ni sing abich okuo mokwongo adhi miyi pesa di 1.5 ning'e en pesa di 1.5 wapim ni 1.5 ikawo siling 15 tiketo 0 e bwoye ikete bwo 0 winjo gini kisekete bwo 0 wadhi timo gimiluongo ni division jatelo ayie ni onego be ni wuoyo gi ji to pim kaka iwuoyo gi ji division en ang'o kusina ni wasomo sana gima tingo neno you don't have sense your brain is using China battery awinjo ywak uno maber ndi ang'e maber nu jomo kosomo but uru ging'eyo ni nanyiso ni 2090 ko bedo president udhi bedo ng'awo somo mokwongo adhi kawo nang'eni ni gike class 4 adhi kawo class 4 amedo gi mar chiegi cha tamiu certificate Think about your life.